piny. Wadhi nyime. Doweyo Achije 8 ma itudo kod uso sukari ma okethore kod rambun ma siling 400,000 ng'ato ka ng'ato. Mana kaka Idwino koth leronwa burano ma omaki kata omako jotend bod kata bad migawo mochung' ne weche mag rango ber mar mwandu e pacho ka KEBS oke mokwongo tudo uso mar sukari e pacho ka. E doho ma Milimani, jatatije mar bad migawo mochung' ne ber mar mwandu ma pacho ka kata KEBS Bernard Nyiraini, Derrick Kago, Peter Mwangi, Crispus Waithaka, Mohamed Ali, Abdi Yusuf kod Pauline Njeri ne ochopo e nyim jang'ad bura Lucas Onyina ka otudgi kod kuo mar sukari marach mane ogol e tok chik kendo ne ochopo e chiro. Sukari go ma nengogi romo siling milion 20 ne olal kama ne okan gi e gwenge ma Thika, kama ichich ni kata bang' yangogi kaka sukari ma ok onego tigo kod dhano. Achije go ne ogologi ma usogi e chiro. Bernard Nyiraini, ma en jatatije mar KEBS kod jalup komishona mar choko osuru e KRA Derrick Kago, bende ne otud kod ketho mar tiyo kod apisegi marach. Achije 8 go duto ne okwedo ketho mane otudgigo. Conversion of condemned brown sugar into industrial ethanol through the process of distillation, an act which was prejudicial to the Office of the Commissioner of Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Bernard Nyiraini, true or not true? Okil margi ne ogoyo bade piny ni onge achich kata achiel manyalo ringo, omiyo nego wegi kod rambun mondo giyal ka ginoko, mana kaka moko kuomgi osebet ka ni oko bang' kane omaki kod obila. Your task now is to assess the ability of the accused persons to attend court. Kwayo makamano jang'ad bura Lucas Onyina ne owinjo kendo ne oweyogi kod rambur ma siling 400,000 ng'ato ka ng'ato ka bura dhi nyime. Each of the 8 accused persons herein is granted bond of Kenya shillings 800,000 with one surety, each in similar sum, with alternative cash bail of Kenya shillings 400,000 with one contact person each. The accused persons are each ordered not to interfere with any of the prosecution witnesses at all. The defense be supplied with copies of witness statements and documentary exhibits intended to be relied upon by the prosecution, and will have a pretrial date of 6th of June this year. Crispus Waithaka mane omaki ka olore paundege ma JKIA bende ne ochopo e nyim doho matin ne seche 24 bang' meko mare ka itude kod kuo mar sukari go mathoth kipok oyudore. Juma mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oriembo jotije 27 mag bede migepe mopogore mane otud kod lal mar sukari go. E kinde mane sukari masani buche omako jotije piny owacho kod jotim ohala ne donje pachuka, sukari moko bende ne omaki e dho wadh nam chumbi mane wachore ni otimo sum. Jod bura ne otamore puodho ripot ewi sukari no mane otudo moko kuom jotelo e piny owacho, okang' mane oiko nonro no chutho. Achije 8 ma otud kod lal guonde 20,000 mag sukari masani medo kelo liet e bede migepe mag piny owacho biro dok e nyim doho tarik 6 dwe mar 6 higani. Idwino koth, Ramogi TV, Nairobi. Owere kod wach mar sukari nyakoro